Stafford bende ni korwa kae. Iparo ni jotend piny luo ne ok otimo maber ahinya nikech weche mamulo ngima jopiny ne ok gipedo. Ne en mana kwaya mar olo ni. Two term. Aparo ni samoro wanyalo ng'iye kamano to samoro ok en adier. Kech mokwongo ing'eni jatend piny kapod ok odhi twak ma wuoye gi jopiny kata nitie kama samoro ochoke aput mar mondo miye ni to kech nitiere jo manono maling'ling mabe nyise ni koro gweng' ma intiere ni ka iluongo kama yo mawuok ka nyaka ka en kilomita maromo kama, ndara kama, pi mawuok ka nyaka ku ka nosetime gima kama, budget wacho kama, so nyaka miye briefing mar kamodhiye no. To seche ma imiye briefing ma kamano tiyudo ka nitiere samoro report mano osepedhne moko chon ni nyaka to jopiny lande ni ne wapedhone ma kama. Koro bang'e kata kiwinjo ka nowuoyo Kisumu, tiwinjo kowuoyo ka ng'ama oseng'eyo gik mowinjore bed nowacho ni keto pesa ma kama mondo timgo gini, gima kama mondo timgo gini. Koro wanyalo wacho ni ok wanyal sayo jotendwa atamalo 100 nikech dibed ni samoro list margi ne gipedho kama owinjore to koro pap machielo mana jatend piny lose cha to koro en kar siasa ma koro kanyo to nyaka ne gone mana line gone mana namba mar siasa. Koro kopogore gi mano, kaponi ne nitiere rem korka chwalo listi kata korka chiwo ne jatend piny maling'ling ni to wach mane mowinjore bed notimo korka weche mag dongruok to samoro kanyo to nyaka to jotelo goye rubin kidogo mondo gilose duol margi moro ma kaponi giwinjo ni nitie wuoth mochan madhi kocha to gidhi gichokore giwacho ni ng'ane in idhi gona makama, idhi gona makama, in idhi wacho gini, idhi wacho gini, in idhi wacho mana siasa nikech siasa be nyaka go nikech mano temitne nyaka kuong rwaye be. Koro irwaye timuocho minyalo muochi. Nitie moko minyalo wache e hunji mar mbele ji mar mondo men bende min bade. Samoro nitie moro ma bende ka ng'itero ni list to samoro ok dhi bedo mayot ahinya mondo mi oketi e tim. To samoro president bro wacho ni to un makuru biro ire ku kwecho ne to ng'eyo rogo munyalo luwo. Wuon pesa mapogo pesa ung'eyo. Budget mane National Assembly be ung'eyo kama entie kaka unyalo yude. Ng'ato nowacho gotieno. Koso wiwa ema ok konywa. Ng'ato nowacho gotieno e cheno mar Atil. Ni gigi be kata kisewache misewache kanyo to ng'ama dhi chwadi be onge. Koro chopo nitiere moko ma samoro inyalo kano mondo mi muojne kama ji nitiere no mondo mi wich kuot make ma koparo nodwa we moko timo mano to en bende odhi kogwonyo wiye. To nitiere momoko ma bende nyaka to upedh mana yo moro mochanore minyalo pedhe kokalo kuom jotelo mag migepe gi. Nitie moko bende inyalo pedhne achiel kachiel nikech ok onyal loyo dwarogi. To kunyal dhi e nyim jatend piny tung'ise ni ndiknwa ji e tich. Ing'eni mago gin gik ma samoro en ok onyal bedo ni otimo achiel kachiel. Kech joma nyalo ndiko ji e tich nitiere joma nitiere lai ma kamago. Unyalo dhi kokalo kuom jogo mosemi chenro mag migepe, joma osemi chenro mag tele e duol mopogore opogore machalo mar PSC gene. Koro nitiere joma nitiere e apise mane osemi. Koro jatend piny ok nyal donjore gi mana achiel kachiel. Senior, inyalo wache ang'o? Nikech ang'e ni ndalo moko president